Ka wadhi nyime ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo wach ni gwenge mag Masawa ok onyiso erokamano ne jatend piny ewi lemo auchiel momigi kokalo e yiero mar jotend migepe kowacho ni gisechung' kode nyaka nochak manyo kom mar jatend piny. Koloso e kaunti ma Meru, Gachagua wacho ni siro, osiro riwo jo Kenya kanyakla kopuoyo jodak ma Nyanza kuom rwak, rweko mane omiye e gwengego. Okwayo josiasa mondo obed motang' ne weche ma giwacho manyalo nyayo sigu. Praise the Lord, church. At Gilgal, the 12 stones. Read verse 22. This region tumesoma siasa vizuri sana, Mzee Kiraitu. Na tumekaa na wazee na mabishop, tumekubaliana. Hakuna siku ingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Eh. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yao na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natembeya, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody.